this message is for you. Just know you have put me through a lot with the kids. And may just God bless you wherever you are. We moved on. Thank you. Baba wangisa ni bed mo sa podi. Aya ma jambo odhi through koro wachopo e airport. Kachopo airport nita serido drisni magari achako asechako ng'iyo ko aneno to ndege no ere mondo anene kar ndege ni giye kocha ok inyal neno oko. Koro nikech ne wabiro chon koro nitie kama ne wabete chon ne nitiere kamoro ma jok ka nitie wendo ni moro madhi oko nitie kama ne giketo ga chon me unyalo bet ugo kata mbaka. Koro ne wabet kanyo wago mbaka gimoro ne en gimoro 1.5 hour nikech ndege na dong saa 7 to wachopo chon. Wago mbaka mama gini ng'isa kichopo kuno endo kikidhi gine iter lendi kuchocho ibed kidimbori kiori dimbri macha piny mar jomoko ka mano koro Kenya ang'iso gini kata wich matek kikidhi kel kuno ang'iso gini ok adhi bedo gi wich matek. Aya koro dong babwa gini koro nodok koro bang'e mama nodok dala babwa be odong' Nairobi koro. Koro an gi weya arito mondo sana mar wuok oginene ochopi mondo aidh ndege adhi. Koro kana chopo e airport kanyo nikech en first time na nakia koro nitiere kaka gisomo siji kia passenger kia what during that time ni siji kia proceed siji kia to terminal what siji kia get mago gik makia yani koro ngena rundra hapo mano koro asedonjo ase check iwacho ni check in yes ma luggage na be ase nini koro aginene ang'iyo kanya winjo ka koro ngeni an koro rundra ka endito akia koro ngata tapenye terminal akene no wacho ni kia terminal A kia what kia terminal 2 yani gigo no rundre na tan gigo gaje ngeni kapok ni dhi to gigo nyaka chandi kia koro makoro nochopo kama koro aserundra man koro giga kia koro iluonga nyaka gi nying. Na ero ndege na dhi weyi e airport kaka podigaje ing'isa siji kia passenger kia ng'owa proceed siji kan amanan gigo akia koro ayudo nini jok ma konyoga ji e airport gi penjo gini ng'ina ticket ndikumoneko bena dhi koko ong'isani ati ni enda hivi alafu taingia hapo dong koro adhi koro kasedhi ni to budho matin ni endi ging'iyo nini otesegi mag wuotho go endo kanisawa kasto koro kamano koro gini kitieko kanyo mogik no magiseng'iyo gimoro amora korka nitiere kama koro luwo kodonjo koro dhi neno ndege koro midonje na buok kor kanen gini to duong' mana kor ingeni luoro bende makacho ni to gini kaka duong' ni endi to odhi malo gini dong nyaka ta luar kor ingeni ndege ka endi te mana timo vituko ndege ka first time ndege ni koro ka wuok piny sasa mo take off yes mano koro ne first time no mer kor ingeni ok adwa timra be ni pok aidho ga ndege koro joma nie batha ang'iyo gi ni sama koro ndege take off yani nitiere kaka yani nawinjo marach amuke koma acho ni Nyasaye koro ingena lemo acho ni Nyasaye maendi tang'ene adhi tho Nyasaye kata katho koro ingena achako lemo acho ni Nyasaye kadipo ni kata katho wena richo gate nikech ngindo kaneno ni endi osedhi kodi gini adhi tho koro kapoko take off yani iwinjo ka yani come vibrate like una feel but samo take off no ndio una feel gisamo inaenda kuland sasa koro alemo kama koro ngeni jok maneni eba ilemo matek ka giwinjo aluor be niko disturb nini headphones gabis asegole itane koro aneno am uncomfortable yani aya koro ngeni abet ma ndege oginene avumilia lakini nilikuwa disturbed mandege ogine take off koro ka chopo malo kucho chonde koro drisni mag ndege karo bedo sil kini dayo drisa okinyal neno gimoro wenyero okinyal neno gimoro, okinyal neno gimoro, okinyal yawo yani koro chunya no moko
koro ndege no endo ne wane ndege for akene nen 3 hours, nen karibu 9 hours. Nikech nen from Nairobi to South Africa, kene nen hours adi. Koro ing'eni avumilia i ndege. Koro ing'eni ang'iyo ndege taneno ka drisni gi sido kaka mar gari. Kaka mar matatu minyalo yamo kwadhi. Miwacho yamo kwadha matin, lakini en transparent inyalo neno gima no. To nitie sama be koro ok inyal neno gimoro amora, ineno mana boche rumbi. Koro avumilia ndege kaendi. Koro ing'eni an akia niya nitiere iluongo nang'o yawa. Yani akia ni iluongo nang'o cha. Yani nitie ndege moro kendo achaka bedo kendo. Koro kwa chopo South Africa, the same problem anan godo JKIA cha. Landing, sani koro ndege piyo. Ndege kose piyo okonywa kare. Mimi nilikuwa nafaa tena kuchukua ndege ingine, but nonego bena yo South Africa for 2 hours. Kasto ndege na achaka ka ndege moro kendo. Koro ing'eni experience mana ka kocha koro atego itama awinjo ma kanga winje nyako duong kia tamino koro ang'iyo ticket na ka winje nyako mention no koro kune madhie. Koro wachak wakao ndege kendo after 2 hours kendo ayueyo South Africa, wakao ndege kendo wadhi ginene Brazil koro. Wachako budhe ndege but koro matin koro nachako ng'iyo koro lakini isebedo jalony. Ko take off like shida nitiere. Iwinjo ka dendi be chal ka jok manie bathi bo okidwa ne ong'eni atini samoro in koki travel for the first time. Koro wachako wachopo Brazil. Achaka timo the same thing. Koro mano kendo nen another transfer. Another one again from Brazil again to koro ka final destination Chile. Koro mano ndege adek manitiyogo. Yes. Koro at least koro nachako ng'iyogo matin. Koro kata ka take off to avumilia kazaro achon gini koro aseng'iyo godo. Koro kwachopo ginene Brazil to dong wachako ka ndege moro ma koro final destination nyaka Chile. Koro kane wachopo Chile to koro bwana no nonego beni koro biro kawa airport. Ne wawuoyo before awuog koro Nairobi. Koro communication atungeweza kuongea nikech dong kichopo bra koro ok inyal afford nyo iluongo na airtime. Not airtime. SIM card line nikichopo Brazil. Dong WhatsApp tiyo kuonde te koso encha ningi kaduda. Koro aginene achopo kuno endo koro aginene kasechopo kanto nonego benien makoro kawa airport kotera en mano receiver airport koro. Koro kachopo kucha yudo ka joka koro kacha dhok koro pogore. In fact nochakore gi Brazil be ok yot mini yudo ng'ama wacho kizungu anya, but at least inyalo yudo ng'ama wacho kizungu. But koro Chile to koro kiyuda kabisa. Ok inyalo yudo ng'ama wacho kizungu. Koro kachopo airport to gipenja gi Spanish. Ing'ena buok ajon to jogi wacho dhok magegi. Jogi wacho dhok nikech an mano nokonyisa, mana en Kenya ka nokonyisa ni wato thurwa kibire ti wacho dhok mopogore gi kizungu. An ang'eni kizungu na dhok mowacho koda ni ema kata kucho kachopo tadhewa. Koro ing'eni kachopo kucha joki wacho dhok makoro pogore gi kizungu cha. Koro ing'ena buok makata winjuro koro nokobedo nikech gin gipenja ni ere ng'ama biro kawi kisechopo airport. Ta ana wacho dhok mopogore, ana wacho kizungu nok giwinji. Ok giwinji. To mano tek manade koro. Koro ing'eni nobedo matek all benda all nikech trip no ne bor. Ndalo ariyo mano bor na all kabisa. Koro ing'eni kaka gipenja no to bokwa winjo ka koro all kabisa. To mor be pod in godo sechegi? Mor na ntiere godo lakini nokan shwa nita achopo koso kachopo donga chopo ndege tero iseidho. Koro ing'eni nyaka ne ka ng'ano ka ako kang'eni kare achopo piny gino koro. Koro atemo wuoyo gi jogo endo to no winjruok ok obedo, alafu bang'e wachako ayudo ng'ama translate koro. Koro awacho kizungu to onyalo loko ne jogo gi Spanish ni nyako ni oa Kenya to wacho ni kama. Koro ka chiwo namba mar ng'at mano nego bene kawa. Koro ka gigocho ne namba ma chiwo ne mar Kenya koso mar piny ne gina. Mar piny gi nomiya koro. Nong'isa ni ka chopo koro final destination koro to namba ne ma koro igoch godo. Ami chiwe airport kanyo gochna. Okay.
Koro ka sechopo e airport kanyo endo, koro winjruok noko beto but nini bang'e to winjruok no beto mwayudo ng'ama nyalo lokonwa gima wacho mondo joko winj ni to awacho nang'o. Koro bang'e to gigochone gipenje ni ati ni be ntiere wendo moro amora mane biro limi koa Kenya miluongo kama kama passport number kama kama ni to ma isebudho kapok ikawe ni ang'o motimore. Koro ng'isa ni ati ni nobudho kok obiro nikech ne en gi shida gi min gi, ni min gi notame ni kik okaw gari. Mano kosebiro ochopo e airport koro munyise mano owacho e simu koro. Oh, okay. Nikech an nachopo to mapod ne waginene ok wawinjre gi jogi ni time dhi, koro en 4 hours koro. Koro igeni ok wawinjre, koro bang'e ma koro winjruok obet kok ogochne. To embe noyudo ka pok obiro be pod e not, migochone no e not, pok ochopo. Koro ipenje ni to mano ochopo 4 hours ago, dong no onego beni nisebiro kawe e airport. Nikech ning'eno biro. Yes. Koro wacho ni ati ni an nokabiro nikech minwa notamore gari, ne wantiere gi some little misunderstanding gi mamawa. Koro en mano delay ama koro nomona biro mondo abi akawe chon. Koro o explain ne jogo to kobiro to abong'isa the same story. Tang'isa ni nyisa waisuli sechopo. Aisulu asechopo. Koro koseginene to ong'isa ni koro obiro gi taxi, koro ok gari nikech gari min gi otamore. Obiro gi taxi, koro waidho nini e taxi to wadhi ot koro. Koro kane wachopo e ot to wayudo odno gidake ot maduong'. Wayudo ka wazungu kare ohero, nitie kaka gihero dak ji mang'eny e ot. Odak kanyo e ot kanyo gi min gi wuon gi kia ner gi nyathi nyamin gi kia nyathi osiep kia, yani gidak ji mang'eny e ot. Koro kana chopo kanyo endo to nayudo jogo te. Koro ing'eni nokamor be ahinya koro nikech yudo jogi te nikech ni expect ni dhi yudo ka en kende in koro udhi e od, idhi e odi in short. Nadhi an ang'eni iluonga ot. Koro kadhi kudra ayudo ka en ot magalamoro nitie. Iriti koso? Yani dong gidak koro, ok ni girita. Kanye membe odake koro. Dong koro teri ot, but utera odgi kama gidake. Koro kana chopo kanyo lakini nan gi mor, yes, lakini nokamor ahinya be nikech airport kacha yudo ni kare dhok miwacho ka opogre. Koro awacho ni ka wadhi ot be koro anawe kata ni jogi samoro to gito koro ging'eyo ginene kizungu. Kar gimbe gikia gito koro gikia kia ne chuth. Maka ne bet nyawinjo lakini koro kia no nyisi nang'o. Koro kachopo kanyo to nayudo jok wedege magidak gogo endo to gi min gi. Koro min gi kachacha ema chalo breadwinner. Ne gichwanyore ga gi wuon gi. Koro wuon gi biro ga mana visit, yani kadichiel. Koro chieng' mana biro ne ema embe nobire mana limbe. Koro kaka nodhino nokachaka mite kendo koro wuon gi. Koro dong wabet kanyo to naneno ka reception ok ber ahinya, min gi nokorwaka maber nikech wendo kobiro limi dong nyaka, yani kata okiere dong nyaka samoro be iwuondori awuonda. Kata nokobedo ni ok wawinjre ginene e dhok achiel, nowuondora awuonda kata moso kama endi nokamose gi lwet. En kaka nobiro to wuode no yawo dhot to adonje ot aywara gi msigo gago endo to wuode otere ginene. Makata rwaki nang'o ni biro wendo. En ochung' kono ong'iyo kaka wuode obiro to ywa mzigo titere e room. To mano tek manade no. But oneno ng'ama yano komor to nokowuoyo koda mana donjo nendo. Koro ing'eya ng'ato kama tina ng'ani to komor. Koro an kaka nabiro no to naol, nokadwa manyo fuere kaka nachopo nendo. To boyfriend nani ong'isa nang'o ni idonjo tiol, koro gima timre aloso ni gimoro icham kasi luokri iywe. Natimo kamano. Kase ywe koro odiochieng' mar 2 koro dong koro achiew yo nini olo no koro rumo koro. Koro idwa kata ni item wuoyo gi jok miyudo kanyo, at least yani ung'eru koro.
Aneno maka ji panjo. Hepa koro ok gidwa wuoyo kodi. Ok gidwa wuoyo koda. Lakini mama cha to kaka nodonje room ne cha nokowuok mitero ne mana chiemo e room ne kanyo endo. Koro anakia gima nochwanye kata manotimo kuno. Koro kapenjo wuoden to ni kona ni mai minu to nachopo dong onego beni kata wawuoyo openje kata nyingi kata ni wuok kata kanye. To wacho ni ni minwa kik chandi minwa no niga kamano. Tangise en ga kamano nyaka giwendo ng'ama pok noneno. Tongisa ni in weri kode ang' na wuo kode. Koro wabet kamano endo lakini nokane ka min gi nomor koda ahinya. Koro embe kata ne wabet ga kode kanyo endo. Ineno ka samoro ing'e odhawo lakini odhawo gi dhoge. Makata ikia kata no wachango. Ikia no wachango. Mano wachango. kende shida moro. Ikia no dhawo no wachango but inene ko okomor. Koro ing'e no dhawo samoro bo dhawo gi wuode no. Ikia kata gi dhawo gi but an aneno ni jogi endi nenre ni nodak ka gi kwe an mabiro ni ende machako kelo koko kae nikech. Ikelo chochni ei dalaji. Nikech ang'o ma koro gi dhawo ne. Koro wabet kamano endo lakini ikabidi sana izoe nikech naacho ni koro abeda kaendi nikech visa mano miya en visa mar dwe achiel. Koro dong atema uma. Atema bet kamano endo to an visa na kose rumo to abro dok thurwa. Koro diere mana bet go kanyo endo koro masechopo ni dong an koro aparo ni obonyisa ni isechopo koro ka usimu gochne baba ugini kata nani brothers ging'is gini nisechopo in kona neno ka opanjo kodwa ka penje kata ne to dong koro kata ama tigi simbi no mondo agochne jonyuol ang'ise ni nasechopo an sawa. Koro aneno ka mano kodwar. Koro apenje to kare dwaro nang'o nikech ka chopo jonyuolna nong'isa ni ka chopo to mondo agochne gi ang'is gini nachopo maber. Mano endo nokodwar. Koro awacho ni kokodwar to kare awera kode en monge gimomiyo okodwar but nadwaro matek ni mondo agochne baba nikech baba nong'isa ni kichopo to gochna mondo abed kang'eyo ni ichopo. Koro mano endo nokodwar. Min gi koni endi be gidhawo go pile but an ang'e ni gidhawo nikech an. Koro akia gima ne giwacho nikech ne gidhawo ka giwacho dhogi no endo. Min gi nokdwa kata ni adhi e jikon. Okodwa namul gimoro amora. Ineno ka kibet to odwa ni bede kamano endo. In tedo ni teda chiemo. To chiemo ma gichamo be gin ma wachamo Kenya. Chiemo ma gichamo pogore. Yani gin chiemo moko magalagala samoro be ne tama kata chamo. Nikech kelo ni gik moko kanyo endo yani ikia kata ni maendi to korang'o. Opogore kabisa. Koro min gi ne wayuare go min gi koro okdwa ni mul gimoro amora. Koneno kata kiwuoke kom kanyo dhi chaki bete kom ineno kochungo ng'i. Ichunge kendo. Koro ing'e ni chandi to kar atimo ne mama ni ang'. Koneni kidhi e jikon oluwi kuno. Kidhi kata choni yudo ka ochung'. Oriti. Iyudo ka ochung' oriti kata ok ni embe ne odwa dhi konyore. Yudo kisewuok ni to chako wuok kendo. Notimo kamano apa ni koro embe nodhi ko ole koro. Koneno kibeti neno TV. Embo biro bedo gani kosa ozimo TV. Okozim. Dong ambe gigo ka winja na picha nikech dhogi no ka winj. Koro inene kochung' kanyo endo ambe samoro koro awuok adhi e room wa koro. Awe kanyo kende. Koro bang'e kisewe kanyo kende wuode kang'o biro to gik mang'o wache wi opogore. Seche go wuode no nadhi ga tich. Wuode ne dhi ga tich. Koro en ma thothne wadong' kode ot to gi jok mamoko gi ot. Koro bet kode ot kanyo endo yani nan gi tabu nikech ochandi kibet kama ok odwa ni bet ineno ko yuayi odwa ni chung kisechung be yani bok ikia no dwara ng'o koro kaso bing ni awacho kizugu tembo wacho ok wawinjre koro samoro dwa kata no nyisa gima kama endi to mano ok nyalre. Koro wuode ko biro tang'ise ni ok wabedo maber gi minu ka minu chanda to timona kama. Wuode no kata king'iso to ok winji. Ok odewi kata. Oko winji be gik ming'isego endo ok oyie gi gik ming'isego endo. Oneno ni in mirach min gi ber. Kasto ene nyathi mogik. Last born. Ene last born. Alafu first born gin nyiri 2 to sidhi tedo. Koro ing'eni en bende wuoyi kende. En wuoyi kende be. Koro ing'eni mano ma Miss Boy. Koro min gi kata wacho manang'o mane motim. Ka koro ng'ato tiyo pare kaso ni itiyo kaso msara ni kisetiyo te ni ikaw ikete lwet mamau. Mano be ng'ama wiye ber.
Kaso ni koro in macha kidwaro gimoro chaki ikwamba mau pesa tin mitiyo. Koro ing'eni an kana dhi kanto nolewo chunya penje ni ting'ama duong' ni ere kaka inyalo tiyo kasi kao pesa imiyo mamau ni gimoro amora midwaro timo ti mama wemi emipenjo. Koro maembe ne wachako yware kode wachno endo be. Koro wabet kamano endo maneno ka ambe koro na ol. Awacho ni visa na ko expire iduog Kenya. Aduog thurwa koro. Diere gitemo ma wagwandore kodgi ni endi pok okomiya nini, okomiya namba mondo atudrago gi jonyuolna kata jowa. Koro gintiere gi e compound gi kanyo ot maduong' no nitiere chak ute moko ma gichak gigero kendo foreigners ohero dake to chulo gi pesa rentals. Koro nitiere ng'ama nodake kuom ot achiel kanyo endo ne wacho ni wifi ne chande ok ti. Koro mondo ka dipo ni nanini nitiere boyfriend na nitiere mondo okonye gi password. Koro kosedhi okonye password ng'acha otiyo kaso oduogo gi password go to dhi okete ne nitiere mesa moro kanyo e room. Odhi oketo gi kanyo endo. To ambe kaka nantiere gi simu ni ndo achako manyo password ogwe. Dong in gi kaduda koro nichaki nyiewo moro. Nachaka nyiewo simu wiye. Nachaka nyiewo simu mano makoro achiegni travel koro. Nanyiewo simu koro. Kin kono? Machiegni travel kabiro. Kidhi Chile. Kabiro Chile koro from Kenya. Nanyiewo smartphone koro. Koro achako temo passwords gi endi. Atemo password ama yudo ka nitiere password modonjo. Koro dong sim card tok ti lakini password ka nitiere go to wifi tiyo koro. Koro ema achako temo adonje Facebook first. Koro ka adonje Facebook mana dhi na post nyaka. Nedhi adhi Chile. Goodbye my Kenyan friends. I will miss you so much. You'll miss us. Koro dong gini gi message no chopo koro girito gani to Vera mano dhi niendi koro warite ni na korno kata mana pichni onyiso kata no chopo e airport. Koro ka chopo ta yudo ka osiepe ga moko nitie manoro na message ulifika poa. Koro ing'eni messages gote an mondi nokadwa kata nasom. Koro nitie mama moro manatiyo ne tijot. Mama ni kana tiyo ne tijot ne nigi nyithinde moko mane nitiere ga loka koro US. America original koro wergi mana dhi kar America. Gintiere US koro mana tiyo negi e ot ne ging'eya ga nikech nitie kata nyare moro manodhi loka koro narito nega nyaka nyathi ne giheraga. Koro ang'ise ni Sharon aoro ne message koro e Facebook Messenger kang'ise ni Sharon ambi ing'eni Nyasaye noyawonaga yo mambe nadhiga loka lakini kaka neno gik moko ok dhi maber ahinya to penja nang'o matimore. Apenje ni first kaka nabiro to ng'ano tamore ni kik ang'is jonyuolna ni nachopo maber ok odwa natudra gi jodala. Koro onyisa ni ati ni mano endo rach kabisa. Gima mondi tim chiw namba babau. Orna namba babau e messenger ka endi mondo mama gi koro nitiere Kenya ka mondo mama gi no odhi omany babwa koro ama kata ogone simu koro ong'ise gima dhi mbele. Mano timo kamano oro ne namba kase oro ne namba to ebo oro ne mama gi to mama gi ogocho ne babawa koro magiromo. Koro dong babo dhi omanyo koro Kenya embassy Chilean embassy koni. Koro baba kanodhi to penjogi ni an maning'eni koro visa nadhi ka ose expire ka gima expire nodong some few days to expire koro. So duration no te pok niloso gi baba uko tangata nisechopo. Koro mama Chandema oginene mama Chandema odhi to nyise ni ati ni nyari nodhi ko loka to oro ne nyara message ni ok odhi maber ahinya koro dhi anena embassy mondo find out ni shida ntiere kanyo. Koro diere nendo noyudo ka already passport visa no chiegni expire yani nodong gimoro ndalo 2 kende kama endi. Koro ing'eni baba to ne dhi nikech visa no pok expire nya but odhi penjo gimomiyo pok atudora kodgi ang'is gi gimomiyo pok atudora kodgi. Koro kanodhi e embassy to oginene baba no akeno odhi the following day koro. Koro ing'eni baba koro nie chapni mar dhi e embassy kuchonde penjo gimomiyo pok atudora kodgi. Otimore kamano endo kare mapod babwa chapni kocha chande
wuoyi loso marriage o fix marriage dates kaendi. Koro ing'eni an akia gima dhi mbele kaendi. Koro obai time ma visa expire. Koro ing'eni within that time ma visa ose expire no ose fix marriage dates koro, which means ni wakendore koro. Makok wakendore to visa no ose expire idhi deporta nikech adhi bet kanyo koro illegally. Koro nyisani atni koro bro chuno ni mondo wakendre nikech ka wakendre to minwa dhi neno ni wan serious. To kata fuerege mineno ng'eny to chendo ni endi samoro onyalo kata lokore. Koro ing'eni ambe nasejo kuch chonde to kaka naneno ka min gi timore no endo ta wuoyi ni be winjo min gi. Koro nadwa please gi koro. Angiso gene ni sawa. Koro dong wadhi wakendore koro visa na to koro se expire moro maradiera cha. Koro baba koro kadhi embassy kucho chonde to odhi penjo gimomiyo pok agocho negi to visa na bo se expire to pok aduogo. Koro baba kodhi kucho chonde to baba ochako penjogi kamano endo. Koro jo embassy koro kochako fuatilia ni en adier nadhi Chile to visa manomiya be en mar 1 month to pok aduogo. Koro ing'eno chako gocho ne koro. Penje ni to wendo manobiro limi kuna ang'o motimore momiyo pok otudore gi jonyuolne kasto visa ne bo se expire ang'o ma kare timore. Koro ka bang'e aduoga fweny maning'eni koro wasekendore kare no se extend visa. Kakia. Koro ing'eni an kata abet ka narito ni visa no expire 30 days ni mondo koro adog Kenya, visa na no se ginene. No se renew. Ose extend koro for another 6 months koro. 6 months? Koro ing'eni abet kanyo, koro ing'eni apenje niya, anamor ang'ise niya, dong nang'eni koro visa no se expire wasekendore koro mondo gi-release an koro. Iduog Kenya? Aduog Kenya. To ng'isa ni ni ok inyal dok. Tapenje ni ok adog na tan visa no se expire. Ni ati ni an ing'eni na extend visa ni for another 6 months. Which means ni pod adwa bet kanyo 6 months kendo. To kanyo to ing'eno joga adwa kata nadog. Koro ing'eni baba be pod dhi e embassy ga kucho chonde. Penjo gi ni an adwaro ni mondo nyathina oduogi, akia gimomiyo pod entiere kuno endo. Koro ing'eni isiki gochone pile pile. Koro ing'eni simu gi kigoyo to Chile kaka sani en odiochieng', koro kuchocho en otieno sani. Koro simbego thothne nodonjo gotieno. Samoro kata kosenindo. Mang'iso niya mago simbe ma Kenya nikech kocha dong koro en godiochieng'. Kenya en godiochieng'. Koro ing'eni apenje ni simbe gore mang'eny nikech an nok anyise ni nitie kata message moro manaore Facebook. Yani natimo gik moko chini ya maji. Koro an ing'eni atimra nakia gimoro amora. Koro babo ka o embassy bang'e nyaka gochne. Koro ing'eni apenje ni simbe igoni mang'eny gotieno lakini simbe go nende mwake to ng'isa ni onge ng'ama gocho. Koro ing'eni chieng' moro nochopo kama koro ok onyal pando anymore. Koro simbego igochone almost daily koro. Koro ing'eni ang'ise ni ang'eyo ni simbego mag Kenya to miya mondo awuog gi jogo endo at least. Koro ing'eni ok odwa nawuog gi jogi be en modwa ni ohandle gino endo. Koro ang'ise ni sawa kok idwa nawuog gi jogo koro wabro neno kaka watimo kare. Baba pod dhi mbele mana. En odwa ni nyathine oduogi pod odhiga mana mbele. Odhiga mana mbele koro. Koro ing'eni duration no endo achako tuora bende koro. Koro ing'eni anawe kata ni weather ma kocha chande nikech na change weather. Koro bang'e ka odhi nyiewo yo kit mar gine mar pimo ich chande tayudo ka an gi ich koro. Koro wabet. Koro apenje ni koro wadhi timo nang'o? Kiwe an koro mondo adog. Ni ati ni ok inyal dok nyathino nyaka nyuol thurgi. Tang'ise ni nyuolo thurgi nade. An mondi nabiro kaendi taneno ka jo koru ok ohera kata minu bende ok ohera. To kata in iwuon ang'eyo ni iwuondo. Koro samoro nyisa ni ing'eni minwa ema timo kamano, ing'eni aheri kabisa. Koro diere ma wagine wadhawa ahinya kabisa. Ineno ka seche go biro umo wang'i kata gi gifts. Obiro konyiewo ni kata handbag manyien, onyiewo ni watch, onyiewo ni bangles, onyiewo naero Q-Tex, onyiewo ni Q-Tex gi lipstick. Koro ing'eni aduoga tulia but ne chanda adwa ni ati mondo adogi. Baba koro kane osedhi kuchocho to simu manogone mogik. Koro ema koro apani noginene. Nomiyo koro owacha ni koro ochuna nyaka ng'ana release nyako ni mondo dog thurgi koro. Nikech apani jo embassy be no ashwa babwa nang'o. Net ni wadhi handle case no koro indhi adhi tulia obro
obro duogo. Koro ochak gochne kendo, ochak gochne. Mano bang'e mosenyiewo na gifts ndio ni sau hiyo story. Pod igochona gocha kendo. Aba nyise koni an adwa dhi thurwa, an ka osejoga, an adwa dhi thurwa. Alafu tena ayudo ich be. Koro ing'eni ne lit na to be samoro be chak ber na nan gi mixed feelings. But an gima nadwaro na mondo aduog koni endi nikech ka koro mano endo no ok odwa kata ni ati ni iwuog oko ni mondo moro kata iwuok ni wuoyo gi ji oko chani, mano no ok nyal timore nikech kata kowe idhi oko onge kaka inyalo onge kaka kibotudri gi ji. Koro nitie mane koro koko ni ng'eny kabisa, odwa ni mondo ofulisha koro wawuok koro ng'isa ni ati ni mondo wadhi e beach koro ni mondo nigi beaches koro Pacific Ocean sasa. Koro wadhi wariere. Koro mana e time mana wuok koro igoya pichni. Seche go sano in gi ich mar dweche? Gimoro dwe achiel kata dweche ariyo kamano. Koro ng'isa nang'o ni ati ni koro wawuogi koro wadhi wawuoth matin wago kata pichni. Dong namor koro nikech wan kode. Idhi wuok oko for the first time. Yes. Awuok oko kasewuok oko ni endi an koro namor ang'is goya pichni. Adwa ni mondo post be Facebook. Ogoya pichni. Kasto wadok e ot koro. Nikech nitiere jok mane temo wuoyo kodwa kanyo endo koro nokomor. I insist, ang'ise ni wawe ajogo kata ka wuok koda jogo kia kizungu. Wang'ne wang'era kodgi. Koro wabet kanyo wago pichni. O convince ni waridre sasa kwa show ya beach chini sasa nikech macha ne daraja alafu kulikuwa na view poa. Koro ng'isa ni waridre koro piny koro. Koro no ng'isa ni kibiro koni endi koni nitiere ga beaches ubebe swimming costume koro nating'o chieng' mano ng'isa ni wadhi oko ne ma koro nagolo e suitcase na koro wadhi e beach koro. Koro magolo chako goya pichni hapo kwa shows ogoya. Koro ka pichni gogo gi simbe. Ogoya gi simba alafu ne en ga gi kamera moro be matin. Koro ogoya pichni. Koro kwa tieko goyo oko mag daraja to ng'isa ni koro waridre show kanyo endo ji ne ng'eny koro. Ong'isa ni koro wago pichni kaendi. Koro dong' adhi narwako lewni ma kawaida. Koro adhi ong'isa na change. Arwako swimming costume. Koro idwa goya picha e pi koro. Koro igoya ta asude pi. Igoya ta sudi nikech ok ang'e go abal. Kanyo bi ng'e ni wendo koro ok inyal dhi ahinya kia kaka kanyo chal. Embe wuon ok yaga abal. Koro en ochung' gi chien kuchocho to ogoya picha ong'isa ni dhiyo. Koro dong' ka dhi to chuno ni embe nyaka koro osud machiegni mondo goya. Koro ing'e ni kosesudore machiegni noyudo ka nonyiewo akala be uso kono. Akala noago Kenya ka. Koro mago ema norwako. Koro ing'e ni yot oyoro godo pi kodonjo. Koro ing'e ni kwachopo iye kuch chonde taneno ka koro ochal ng'ama koro dwa ni koro wayware kod odhira e pi koro. Pi kae. Ting'e ni embe ok yaga abal. Koro ing'e ni awacho ni to ng'ani ang'o ma chane neno ka all of a sudden no change. This message is for you. Just know you have put me through a lot with the kids. And may just God bless you wherever you are. We moved on. Thank you.